Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Mana kamano nyakoramga jwang kamora mara mitire ka utulu makende marwa ke chenro mar dondo nagi mkolni kacha chakre cheng wuok tich nyaka cheng tich abich kwa kelo kacha welo kacha lko jotelo mopogore kamo kuongo ka utulu makende magwero kamano maduong' ahinya ne obongo nyaka laga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandie mondo mochokwa rom kendo bed gi twak kod moluor Jack Rango mamenen kacha gavana mokuongo ma Kisumu County kuom higni abich chakre 2020 kwa chakre ga gana riyo kod abaga dek nyaka gana riyo kod apaga abiriyo nyakoramga jwang wan kode kawuono kodhi nyiso ni to en berman ma bende en godo kacha mar kelo ni Kisumu County igano mar agana riyo kod pro kod abiriyo nyakoramga jwang mano 2027 ma bende wacho kacha no dugo kende pap nyakoramga jwang wan kode kandie kendo dhi kode mbaka konyiso achiel kachiel kawuok e Chuny Onagi TV omiyo nyalo orno ote magi kata mana pachi Chuny Onagi TV Facebook page moro Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube page akothul makende marwa kikaya kawuono tarik 24 dwe mar aboro gana riyo kod pro kod auchiel kama tayo chenro en Steve James aka Nyakwanyoronyo wantu wakelo ni chenro ni kawuok e magawa maduong' ma Sovereign Hotel e boma no ma Kisumu County. Mheshimiwa wacho kuthul makenda goero kamano maduong' ahinya kuom thuolo mare mikawo kata bedo ni nigi dich matek kabisa yudo thuolo mondo mabed kodi e Chuny Onagi TV ma kamera mari wachako mondo mi Musa jopiny te iriyo nade. Kamano Steve kumiyo thuolo ni
mondo abi amos jo Kisumu. Mondo anyisgi ni antie kendo aduogo nikech gik mang'eny manaweyo ni timore mapok otimore. Aduogo nikech gik manasechako timo moko koro kethore. Aduogo nikech osiptende mana agero manonego kete staff, okete yath, mondo moko mane ogero we nus mondo otieki, pok otiek nyaka sani. Aduogo nikech adwaro ni gigo mane atemo loso Kibuye magoro maber kaka nadwa notim. Sani kakadho kanyo depe maneno. Aduogo nikech owelni ma jo Kisumu mang'eny ogore piny kichope town otieno saa achiel onge ji igoyo. Teyni manaketo kamoro amora awinjo ywak ni teyni go ok ti, to kama nitie taya matiyo iyudo ni koro jo chiro nochokore mondo ochul eka mondo gitigo. To idwa ni gigi ne waketo ne security kendo mar dongruok mar piny. Aduogo nikech nyithind scholarship program manachako mane ng'iyo nyithindo modhier mondo osom, mondo wabed gi dala ka dala ma nyathi rieke osom ma chopo university. Mago nogore piny nikech imiyo gi nus, samoro onge, samoro ichiwo pledges. Aduogo ni mondo atim mano kaka nachano time. Aduogo nikech weche mag tich ang'eni en national government, to nyako oriwre gi county mondo gilos gigo manyalo medo tich. Koro aduogo ni mondo watim gigo machalo kaka EPZ monego bed ni bet Kisumu ka mondo ondik nyithiwa mose graduate. Aduogo ni agriculture ma strong bone ma thurwa ka. Kidhi Ahero ka ochele jo Uganda ema ome i puothe. To nego bed ni wabedo gi value addition mondo eka nyithiwa oyude tich bende ka, mondo wabed gi products mang'eny nikech mchele timo gik mathoth. Aduogo ni dongruok mag value addition mag agriculture obedi, niang' taneno ka koro osechakore, michele ni piny. Aduogo nikech nachiko jo Nyakach mapera ni adhi loso juice mar mapera e Nyakach, nikech facility mane Nyakach ber, to gigi duto mane wagombo kendo waleko ne wachako, gigi pok odhi mabor. Aduogo nikech adwa ni East African Breweries man kane obed gi bel ma jothurwa ka emopidho mondo ochul gi pesa mondo losgo gik kuong' ma gilosogo. Omiyo gik momiyo aduogo ng'eny. Aduogo ni ambulance program manachako mondo oti, nikech ambulance program nawacho ni namba emigoyo to ambulance biro omi e dala. Sani national government osechako kawo program no nikech en a good program, to nyako riwre gi county. Ka wane wasechake motelo ne sirikal mamalo, tiende ni ne en gima ber. Aneno ka koro sani jogo ang' okawe, to nyako riwre gi county mondo wabed gi program motegno ni ok ji tho ni nikech ambulance ok obiro. Aduogo nikech trauma centers manachiko, ji tho mang'eny nikech ok nyal chopo osiptal machiegni in time, and kichopo osiptal daktari onge. Trauma center en kama tiyo 24 hours. Gima nadwa ni mondo tim en ni kituo tikuongo iteri e trauma center, ng'ama penji pesa michulo onge, ing'iyo tuoni to nigi machines makare mang'iyo gima tuoni en. Within 24 to 28 hours oseng'e gima chandi kokigoli kanyo mondo teri osiptal moromore gi siling ma ingo kata moromore gi dwaro mar SHA. To trauma center to en kama stabilize mondo kane nitie emergency machalo kamano osetieki, oserumo mondo ji odonge. Aduogo nikech pi manachano ni wuok River Yala
to dhi e got Kiboswa, to ridore kadhi Kadongo, kadhi Maseno, kadhi Seme, mondo pi obede mier ka mier, kendo noridore kodhi Nyamasaria, to chopo Ahero mondo pi obede mier ka mier. Mano onge. Aduogo nikech nitie program mane wachako Magwagwa ni e Nyamira, mane dhi loso pi maridore kadonje ei Nyakach, to biro bende e Lower Nyando, mondo konyi pi en ngima ma dhano. To ne wadwa ni gigi mondo bedi. Moko nosetim, moko pok otim, moko ni e program. Omiyo gik ok adachan te ka gimomiyo aduogo. Ang'isu mana mawiye, nikech gino ma wadwa ni watim, nyaka watim mondo wakel lokruok. Kendo aduogo nikech devolution, jothurwa ok ne ber devolution as of today. Wadwa ni ber devolution kaka ne Raila okete, mondo obed maber, mondo jothurwa obed gi lokruok, kendo obed gi change ma gineno ni mondo obedi okony. 3,000 moro mimiyo ji basari ok nyal puonjo nyithindo. Waduogo bende ni ka wariwore gi national government, to school mar ECD ane ma achung'ne, naduogo ni mondo koro chiemo school feeding program mana chako ECD odhi nyime, kendo ECD omed ger nikech noger moko to moko kotieki. To wadwa ni ECD nyithindo bed gi foundation motegno mondo gisom. Tendo aduogo ni primary school ka Kisumu County oriwore gi government mamalo, mondo wabed gi free primary education kaka en established, ma nyathi onge pesa motero. To anto naneno ni in addition to pesa mar school fees, to waket school feeding program e school ka school. Kech apimo gi ndalowa nyithindo ne ok wachiem, to sani nyathi ka ok chiem, concentration mare ni piny. Waduogo ni watim mano mondo rum. Aduogo ni free secondary education mondo bedi, koro nyathi kowuok ECD en nono, primary onge gimochulo, secondary onge gimochulo, university to county gi government mamalo nyaka wariwre mondo nyathi ka donjo university ni gimipenje onge. Sani nitiere fuok moro kanyo, maka nyathi okadho sani, to kodwa donjo university sani gidhi donjo higa ni gidhi donjo dwe mar 9. Dwe mar 9 no pesa onge go. To ka pesa onge go, skul be ok dhi rwake. Koro aduogo ni nyathi ka nyathi mokadho madhi e university en odonjo e university. Modong' waloso bang'e gi national government gi Higher Education Loans Board ni en somo mondo dhi nyime. Omiyo aduogo ne gik mang'eny madwa ni mondo atim. Atieki, aket foundation motegno. Sani counties piem, to Kisumu ni chien. Wadwa ni county ma Kisumu ni ok nyiswa e yo ni ani oler. Ler to ero oler ayie. To ler mane chunyi street ka, Oginga Odinga Road ka. Kidhi Malenda, Nyalenda, Manyata kure, garbage osoye e kuonde mag drainage. Emomiyo pi osiko tamba. Kendo aduogo ni drainage system mar county mangima, Nyando kure, pi ma yande daro ji. An abet ka higni 5, pi ok odaro ji. Nikech ne ang'e gima natimo mondo a make sure ni gino timre e Nyando gi Nyakach. To sani koro kendo duogo full swing. Gwenge ka koth ochwe matin, pi otamba. Kidhi Nyalenda ka pi otamba, kama ji pure onge, to mago ema mono ji chiemo. Aduogo ni walok Kisumu, Kisumu bed Kisumu mopogore gi Kisumu ma ji nong'eyo chon. Erokamano maduong' ahinya. Moluor Gavana, ilere maber kabisa. Ayie mondo aduoki chien kacha. In e gavana mokwongo mane obeti, mande mabende koro mokwongo, governors mokwongo. Nyiso ni to midhiero mage mabende samoro dene bede ni nengo kaka gavana mokwongo ma county. An chutho atiyo kaka gavana mokwongo mane implement devolution.
higa mokwongo gi higa mar ariyo ne onge tich. Ne waloso structures, ubet piny, uwinjoru gi sirikal mamalo mapiny. Sirikal mamalo be ok dwa nowe gima constitution omiyi ni tim. Sirikal mamalo uwinjorugo e weche pesa monego duogo piny ka. Sirikande ma oko be dwa ni koro bi mondo utrain e yo ma ang' iritogo pesa. Chik okel manyien mar rito pesa bende uwinjoru ni ang' irite e yo mamane. So first 2 years gima nwatimo maduong' onge mana winjruok gi. Koro higa mar adek ema koro wachake tich. And kapok ichako tich, chik dwaro ni tim planning motegno kabisa. Gimiluongo ni County Integrated Development Program. Mano ne watimo mwaiko kwarito siling mondo bi. Mago ne en a challenge. To the biggest challenge mane ni Kisumu ka, ni planning be ne onge. Planning mar Kisumu as a city to gi planning mar the county ne rach. And magi ne wachako planning motegno kabisa ma mondo gigo ma wadwaro ni mondo ober Kisumu as a county oluongonwa ji mondo bedi. Gima ne wa concentrate ahinya ne wadwaro ni Jaramogi Oginga Odinga bende othiedh ji. To ing'eyo ni Jaramogi Oginga Odinga ne en osiptal achiel kende region ni. Counties 4-5 maka. Koro Kisumu ne chulo ne ji mang'eny gima ne ok onego bed ni gichulo. Amor ni sani national okawe as a level 6 hospital. But koro pesa mo release no onego bed ni koro donje level 5 gi level 4 ma jo Kisumu emo create mondo jothurwa oyude thieth. So endalo cha ne wan gi challenges mang'eny. Staff be onge, and then bendo mi kiyudo local authorities mane nitie ka devolution pok obiro, jo municipal, jo manie ginene sub county places machala Ahero gidi, mago staff go ikawo whether gitiyo oro giti. Ting'eni ndalo cha indika ji indiko derepe to mtoka onge. Koro gin gi babaya e iye ka nikech councillors nondiko ji mang'eny nikech competition mane nitie en indiko ji adi. Ok en ni dongruok ikelo e area ma intie, county council ma intie kata municipal council ma intie machalo nade. Magi duto ne waloko e ndalono. Ndalono ne wabet bathe koni, sirikal maduong' obet bathe ka, to ng'ato be obet e dierwa ka mang'iyo kaka wapogo assets. Unyalo remember ot maduong' makani office mar PC machon, ing'eni no ochung' higni mang'eny. Koro mabiro ne ka koro walose pesa wadonje iye. Ndalo moko nadwa loko nyinge, ang'eni nyinge olokore, naloke ni Prosperity House. To kana dhi andiko ni Office of the Governor, you remember ni sirikal maduong' nobiro momuko gino mowito kucha. To berne ni an gi support mar the party mar ODM mar Raila Odinga no support ai gino. Ma wadhiro gino ma nying no pod nitiere up to today. Sani jomoko luonge ni Huduma, but the official name is Prosperity House. Gin gik mang'eny mane watimo e ndalono. But ang'eyo ni sani ka waduogo to start, wanyalo bedo gi challenge e chak ne higni 10 kosekadho, tiere gik mo change. To it is better wawach ni ani wabuild on gima ber mosechaki, to giga manodong' bende wadhigo nyime, odhi nyime. To maber ma jopiny owacho, nikech county en development mar jopiny. Jopiny ema ng'isi ni wadwa gini ka, wadwa gini kacha. Koro an kaka governor mabiro, aketo priority, awacho ni wachagi ma, eka wadhiye ma, eka wadhiye ma. Yena monda penji, iwacho ni higa chiel, higni 5 mabende ni bedo gode apis, chiel nen mana kaka ong'eyo kaka nunyalo tiyo. Higni 2. Higni 2. Nyadhi mane mabende samoro in godo kaka governor mokwongo, gino mabende samoro ni timo ma Kisumu County nyalo neno, miparigo? Na yawo yore Kisumu ka, ok e town, na yawo yore e county ma Kisumu mangima, all roads.
kamoro amora nikech ing'e ni nwang'iyo niya agriculture devolved. Ng'ato nigi chiembe e puodho ok onyal golo mokel e kamiuse to ni kanye Kisumu ka yonge yore mana kwongo mayaw mogik. Mar ariyo natimo planning mag Kisumu nikech kidwa timo development planning nyaka ibedgo. Ibedo gi gimiluongo ni blueprint tichakogo tidhigo nyime. Mar adek nayudo program mane funded gi jo French nwa push agenda no mwagero skunde madongo dongo outside of the city. Ne wa place gi oko nikech skul ntiere Central ka, ntiere Lake, ntiere Aria, Xaverian, mago skunde ma wan wasome watindo gibeyo. To kidhi outside Kisumu, sikunde nigi mineme classroom kech buru. Ne wagero skunde ma iluongo ni international standard. Oko kidhi Rota nitie primary school ma jogweng'e masome. Skul maduong' kidhi Rweya kacha tie skul maduong' ma jo primary masome. Ene reserve Rweya nie Kolwai kucho. To kidhi Nyabondo malo nitie be skul maduong' ma nyithindo some nyithi gweng'. To kidhi Nyahera ka gi Kapuonja wagero primary gi secondary bende madongo. Kibiro e Kanyamedha ka ne watiyo gi jo Germans nomiyo wasiling moro be wagero go skul maduong' kanyo. So the idea en ya kane pesa gi osebiro titero gi oko instead of mari concentrate gi e town jomong'eyo dongruok mondo mineme machamo nyithiwa oko kik bedi. To intention mara kaka governor mandalono ne daher niya ni program no o extend kadhi e reserve go kadhi nyaka tung seme nyaka Muhoroni tung kocha madhi tung Nyakach maduoge God Nyabondo ka mondo nyithindo osome skunde mabeyo eka dongruok nyithindo hero skul. Naneno ndalo moko kane jo fwamb gi keyo ogoro katun ndalo mane President Moi okelo chak e skul. Akiani macha ne pod itin kamoro. Ji modhi e skul obano long mochoka. Gibano long gidhi e skul nikech gidwa dhi madho chagni. So nitie gik mabeyo makiketo to ywayo ji mondo som omed education bedo motegno. Erokamano. Ndalo mabende nene apis nyiswa ni to Kisumu ne nyalo choko revenue mane nyalo rombadi mabende samoro no nyalo choko manyalo tayo dongruok mag Kisumu County. Kana adonjo Kisumu, revenue collection ne en 200,000 higa ka higa e county mag Kisumu te. To naketo system manakelo ka mane koro revenue nochako idho. Noidho mochopo 1.4 billion pana. Awinjo ni mano kana awuok to nogol gino magino doke e 400 koka tinda keni ena dipoko chopo a billion. But dinegi chak kama nawecha dikoro en malo. Ting'eni ng'ato ka ng'ato kobiro nigi interest. Ok adwa nadonje interest ji. I mentioned Kisumu nigi potential mar choko revenue maber kabisa. Potential mar Kisumu is big. And ing'eni potential no ema nyalo kelo development Kisumu. Nikech pesa maae kiti maduong' cha en standardized across the board. Jogi miyo maronga ma jogi en gima kete chik. To kendo omiyi gik monego bed ni ichulogo. Ni ma chulgo misara, ma chulgo ma development percent matin. Development en 35%. 35% no Kisumu ok chopi. Ok nyal chopo. Kichoko revenue ma local kod inyalo medo gi mano mondo i achieve percentage ma required gi by law. Nikech law dwani misara kik okadh 35%. Kisumu awinjo kawuono ne en 50-60% kucha. To kendo idho. Mano dwani mondo one yo mi igeng'e go, ipunguza growth mar mshahara. To waketo development malo mondo pesa ochop ir ji mang'eny.
okiko chop wan gi 4,000 employees. 4,000 employees we can afford. To wadwa ni pesa odhi ir ji 1,000,000 ma odak e Kisumu kakiki. Mondo gimbende gi pesa ma ji file udi mane town ochope e reserve kendo ochope ot mane gweng' ka gweng'. Erokamano Mheshimiwa, kapok wadhi e break, yiena mondo apenji gik ma nitie jogo ma bende koro wacho ni gin Mheshimiwa Ranguma ma bende ginyalo miyo telo mondo mi otelnegi kaunti no ma Kisumu 2027. To nitiere to moko ma bende oganda ne godo kaluwore gi ka bende ne apisi ne wacho. Achiel kuom gi wacho ni ndalo mane Mheshimiwa Ranguma ne ofis nindiko mana wede. Wede moa kure? An gi wede manyalo chopo 4,000 Kisumu ka. An mokwongo ne ok wanyal ndiko ji. Adwa ni ng'ema. Kisumu ne ok nyal ndiko ji nikech asepimo ni kacha. Ne wayudo staff manosendiki gi jo county council, municipal council ma ok nyal medo ndiko ji. Gima noyienwa ndiko en ward administrator gi sub county administrator. To ward administrator an atiyo gi MCA mae ward. Jomae ward no oro application. Application ka Kisumu County Service Board to kanyo emindike jogi. Ka ward administrator bende ng'eyo ni gino tim mafair e ward neno. So wards 35 gi. Ward administrator ka ward administrator nigi interest ni ng'iyo ni oyier jogo makare minyalo dhi. To board bende interview according to kaka chik owacho. Wach mar wat onge kanyo. Koro magi wacho no mano magiluongo ni perception. Ing'e ni ji create gik moko. Ndalo mana wuok nowacho ni an kianga Imperial Hotel cha ni ang'iewo. Victoria Hotel moro be ni igero ka na lei mana foundation stone. Ma ok ne mari. An kuda an siling aonge ot Kisumu ka. Mheshimiwa Governor ma sani ma bende koro wan godo kanyo moluor Anyang' Nyong'o nowacho ni kodonje telo to gigi kuo manokaw kata kulo manotimre Kisumu County ni dhi mak jogo. Isewinjo. Pok owinjo mapanyi samoro nitiere kose jopiny makia. Isewinjo in mibet kani nikech in reporter. An be inena be ka wuotha be isewinjo ji molowa ka. Ma weche mag corruption go. Mano kama ok nya yuda. Kani apis ni we pending bill ma bende nodong kacha na 2.5 billion. Pending bill? Ma Kisumu? Anawe pending bill mar 800 million. Mok 2.5? Mano kang'e. Bende anyalo ng'isi gimoro kadwa ni moko anyalo ng'isi tenge. 800 million pending bill naweyo. Kendo nawe $1,800,000 bank moromo chulo pending bill. So onge gima naweyo, onge gop japiny mora mora. Onge contractors mora mora ma onge contractor mane ok chul. Kane ok ochul ka dibedi to documentation ne pok oikore. Ok ang'eyo gima kamano. To kapani documentation diikre kisetiyo. Documentation emikwongo ike kidhi tich. Wabende gi bank accounts, 112 bank accounts ma Auditor General nawacho ni samoro ne odera apisi. Mano miketi ang'o? 112 bank accounts mopogore. Mano ok ang'eyo. Mano ok anyalo ng'eyo. Mokwongo governor ok donje account. Ne wandiko finance manager ginene head of finance ka motegno central banker. Mano eka nowuok e tich e central bank. Ng'ama very forthright iluongo ni Ongaya. Chimori penjane kech gima kamano onge. Ok nya bet. Ndalo mane Tenya mari ni manwa ine bende ne wache. Nyiswa wach mar Frotilla ne. Frotilla. To Frotilla to donje development nani. Anyalo wuoye lakini ang'eyo ni nitie group Kisumu kama iluongo ni Frotilla. Ang'eyo. Kendo kana adonjo Kisumu ka ndalo mana campaign Frotilla ni be no omaka ka ni mondo gikonya
An ing'eni sami chako gimoro joma konyi nyaka yie ng'ani obiro adwa konyi ng'ani obiro adwa konyi. To an kaka jatelo man gi ing'eni jatelo ing'iyo gi gik moko adek. Wisdom, integrity miluongo ni character ne. And 3 luoro Nyasaye. Gigi te an go. Kora apimo jiere scale nani. En scale mar gik moko adek madongo. Koro ng'ato ka ng'ato moyikore obiro dwa tiyo koda kete scale nani. Flotilla ne ok ofite this scale. Emomiyo nang'ise ni in beda oko kae. Koro gichako goya gin bende oko kuno. Mane gichung' koda 2017 kabisa noti kodgi ni mondo koro gigo sirikanda piny. Noti kodgi. Tenda ne giyudo e sirikandini. To akia ni ne giyudo to nyaka bedi. Ing'eni ka ok sami donjo to ji oro application. Ng'ama evaluate ji e tender ok en procurement officer. Omiyo ji ng'ane kel gini koluwore gi qualification ni. Kane gi qualify, ki qualify tiyudo. An koro gima biro na en kanitie makosa maduong' manyalo mieno nying county. Mano ema adonje. To modong' to nitie system matiyo gi structures moting'o ji mopogore opogore mang'iyo gi kaka mago. Including head of CEC mar finance to gi chief officer mar finance matimo gik machalo kaka procurement girigo. Japiny samoro nyalo penjo ni to ang'o momi iwuok mana sani, dak ni iwuok chon wach ni ichakra mana campaign chon nimbe dwaro ang'o mi iwuok mana sani? Atok ing'eni timing is a strategy. Ok ing'e mano. Anta awuok chon ni jo Kisumo mage mokia. Ok ng'eni ng'ama wuok chon en ng'ama dwa no introduce themselves. Gidwa ng'iso ji ni gintie. Ta an ng'ama nong'e county mangima ne ok an governor mabet office ka. An governor mane wuothe gwenge. Ma jo gwenge ong'eyo ni macha ranguma makadho cha. Macha ranguma. Adhi e gweng' kendo awuoyo gi ji. Kendo plans ma gik mane wadwa timo waloso gi jo gweng'. Joga mar finance, joga mar planning nitie. To ambe adoga verify ni gini dwarore. Nikech an ema chiwo pesa mitimo go gigo te. Awinjo gigo. To koro iwacho ni to koro aneno kopogore gi gima napa. Kiwacho ni timing is a strategy. Timing is a strategy. Uganda moko bende wacho ni samoro en strategy mar ketho ne ng'ane. Aketho ne nang'o ta ebe. Aketho. An minyalo keth na an ok da keth ji. Nikech an kapok alendo. To ji wacho ni to ranguma ere kapok alendo. Iwacho ni ranguma ang'iso ni ritura rita. Sama biro lende abiro ng'iso. Ji rito. So kidwa ng'eyo na aketho ni enti ketho ne nang'o en onge ji nang'o. Ten miwacho ni ketho ne. Ng'ami ini miwache an ok awache. Dogi wacho ni ng'ama ketho ne no. To ka ng'eyo ji mochung're. Kosa wach na ingo gi dholuere mo orema kanyo. Jogi te samoro nitiere kapok ni wuok mar wacho ni adhi kawo komno mar governor nitie consultation mar samoro ma bende nobedo mondo meno ng'i to koro wan dhi timo nang'o. Nyiso ni to strategies mage makata ma bende gino manong'iyo ma wacho ni koro wadwa kawe. Consultation mobedo gi ng'agere. In goganda mari gi jok ma be samoro luori. Be ing'eni gine ing'iyo caliber ma ji mochung' as a first step. Into jogi in terms of dream mar Kisumu. Ng'ama diter dream mar Kisumu nyime ka. Aneno ka unge. Aneno kamano e pacha. Ng'ata achiel ma nyalo bedo ni close pok ochopo. To koro nyalo bedo deputy mari. Onya bedo deputy mari. Oyie to koro atiege. Mano ng'a? Mano to kanya ng'isi. Mano koro atiege. Niga in koro bed ka watiegi ka wuok ni
to wakwa jopiny mondo mi nikech continuity be important. Emomiyo gini oket ni inyalo dhi higa 5 timedo 5 10. Dinabed gi that continuity mar higa 10 Kisumu would be different today. Ikoro pogore. Yes. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang', pod wan kande kaachiel kod Moluor Jack Ranguma menen kacha gavana mokwongo ma Kisumu County, kendo wuok kacha mar kao telono mar koma gavana 2027 kuom Gajwang', mabende thuon wach mabende wan godo kande en Kisumu manyien kuom Gajwang'. Med kete mane chunyo Nagi TV, wadadhi yo matin kang waduogo to wadhi choko kaachiel kod somo ote magi kinyiso ni to pachien many kuom Gajwang'. Pod wan kande kaachiel kod Moluor Jack Ranguma madhi nyiso kacha telono mar ariyo ni to odhi chung' kaachiel kod otiko mane kata party mane kata duond bura man mabende koro dhi kawo godo komno mar governor 2027 ma Kisumu County. Wadugo bang' sama chuok. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda, Watwak. kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo, Mbaka. kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag Siasa, dongruok kaluo. weche mag ohala, Somo. arita kwe, Pur. e kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok YouTube, kod X at Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo. Garden is located just next to or near Mamboleo, near Mount Sinai Hospital, sorry. It's just about 5 miles away from the Kisumu city. It's about 10 minutes from the Kisumu International Airport. The Lit Garden has a lot of private space. So if you're looking for such private space in Kisumu, then you have it, the Lit Gardens. We have rooms starting from 2,500. We even have rooms going for 3,500. That is for bed and breakfast. Meals, we do meals on order, and of course we do fresh food. We have tilapia, we have kuku choma, we have mbuzi choma. You want the best pork choma ribs, just visit us. Be thinking of where to host your birthday party, just choose us. We'll give you the best package. You are probably thinking where to have your surprise baby shower, surprise your loved ones, your family gathering. Just choose the Lit Gardens. We're here to serve you, and we're sure we'll give you the best.
Jwang kamora mara mitira ka thulo makende marwa kikende tono mara riyo tono mogik mapodwan kande kachel kod moluor Jack Ranguma manen kacha gavana mokwongo ma Kisumu County kendo duoge telono mar tieko kacha lek mare mar Kisumu County 2027 kurom ga Jwang podwan kode kandie kendo dhi nyiso achiel kachiel pono ni kacha gi penjo mora mora kata mana dwaro ng'eyo mora mora ono ote magi Facebook page ma Chuny Nagi TV, TikTok Chuny Nagi TV kachel kod YouTube maro ma Chuny Onagi TV. Mheshimiwa nwa chikore kacha matin Chuny Nagi TV mara kanwa nyise gan wan ga gi ngero. Joluo nogo ngero ni auch wat ilore mos. Auch wat ilore mos. Mana adier kabisa. Nikech gima mano nomine ni kiki kethri gi watni. Kiki kethri go e gik moko matindo tindo. Ka nitiere gimunyalo kama nitiere kata ka wat ni okethoni. To kiki dhi kode matek dhi en ng'ama inyalo wuoyogo mondo gino ulosi mondo dhi nyime tinyalo translate bende development ka nikech development dwaro planning, idwaro wuoyo mondo ji uwinjire, en winjruok ma kelo development at the level of the home, at the level of community, at the level of the county. Ero kamano mana ka mikete gono oganda mathoth bende wacho ni to bende kano nyalo bedo piny ma winjre ma gigol ng'at achiel. Ing'eyo ni ma en county ma Kisumu, an atiyo kaka governor mar county ma Kisumu. And bedo governor ok nyal depend on tribe achiel. To bende adani ng'ema ni Kisumu dwaro manager, seasoned manager manigi track record, ng'at manyalo manage gimoro mondo wabed gi dongruok. Kik wang'i Kisumu ni en mar dhodni kata an adonjo ndalo cha nikech my track record na ne wacho gik masetimo te. An ng'ama nomany ne ok abiro e siasa, an ne ok adwa dhi e siasa. Ji obiro manya nikech ne ging'eyo track record mara ni Ranguma chalo kama. Ogeronwa Muhoroni, orevamp Kenya Revenue Authority, orevamp Rwanda Revenue Authority, orevamp Tax Justice Network of the World kapok abiro Kisumu. Koro kabiro Kisumu ka jomosomo ema ong'iyo wacho ni Kisumu dwaro manager in emibi. E kaka nabiro. To ok nabiro kaka jakano, nabiro kaka Jack Ranguma man gi record ne. Koro kata ka okete kano nikech dhano nyaka ae kamoro, kano. And kano inyalo wach ni en clan maduong'. To kik wang'i Kisumu ni clan maduong' modonje. Kane aonge gi gigo duto. Ka ng'at maber manyalo gero Kisumu ni Seme kata Nyakach kata Kisumu kata Kajulu, onego kawe nikech wadwaro foundation. Mano mi wan gi problem e Kenya ka even today. Nikech ng'ato nyalo bedo maber to ae dhot moro miluongo ni Ifni ma pinye kona kocha. To ang' jo DCP ang' nopenji ni to in gombuladi. E governor ka to nego pogre. In fact, ka jaduong' Raila Odinga pok otho, nwadhi kode South Africa. Yiera to kendo yiero ji ariyo adek moko. Ne wang'iyo ni constitution manokete ni bende ber ka governor oyier. Nikech yiero to luwore nitie gik ming'iyo mopogore opogore. Ing'e longo wach, kia ing'e timo ang'o, ing'e weche miwito ma moro jopiny. To en euphoria ma samoro ok ang' no build. Mane jaduong' Raila nowacho ni governor onego bed ni en a competitive process. Mana kaka ikawo managing director mar kambi maduong' e Kenya ka. Kaka ikawo managing director breweries kata Safaricom e kembe madongo go e kaka onego kaw governor. But sani to pod en chik. Oto kan gino pok oloko
but ideally onego obed kamano. Omiyo ka duogi tawacho ni aja Kano kina respect Kano, but an okeu Nyakach. An awuon I respect Nyakach. An or Joseme I respect Joseme. Wedega ni Kisumu mang'eny I respect jo Kisumu. Nyaka Kajulu. Koro wan wede iye ka mang'eny mok diwach ni Kano thoth ni koro jo Kano kawe kawa. Ka nitie ja Kano maber moloyo jomoko to nego miye. Ka nitie ja Nyakach maber moloyo jo Kano to nego miye. Ka nitie ja Kisumu maber moloyo jomoko onego miye. En ana ni sani kama koro abete ni gi joma nya winjo nying-gi to an ma pod an malo to aja Kano. Jodong Kano opudhi. Ano ka josiasa sani puodho ji. Puodhi. Okone ubeni puodho kane mangiso ji ni era aduogo. Aduogo. Jo puodho ji ok ng'eni jomoko bende chaka kidwa no puodhi. Jomine ni puodho ndalo mane puodho wacha. Mane puodho Kano. Nena different ball game ma jo dhodni gi dhodni ji obet piny ka chungo ne wan ji 7 mae Kano. To ng'ato ka ng'ato ing'iyo kite gi timne gang'o. Jo 7 go jodhodu ng'i, jodhodwa ong'iya jokobura, jomoko ni kacha, jomoko ni kacha. Koro koseng'iu te gin iyae dhodu ka kuri bire center mana ero multipurpose ma jo Kano te opong'o ka. To wacho ni wan wuodwa ni twaneno ka ok nyal romo gi gini sani. E kaka nadong' nikech an mana romo gi gini. To koro kumwadhiye ni ipuodha na Kano opuodha e ndalo cha. To bang' mano opuodha gi county mangima e tich mara awuon, record mar tich. Nineno ka jodong Kisumu county neni ka. Kendo gipuodha gin giwegi ka. Kata kipenjo ka opuodha. Koro wach mani ani jomoko odiyo jodongo moko 3-4 e hotel. Tiketo ne gini owuoye. Ni wan mae mwapuodho. Nopuodhe kanye. Penja ne jo Kano ing'eyo te mane ne survey ni to ne nupuodho ma. E gima kamane. Mheshimiwa, 2027 en siasa mabende samoro ganda moko wacho ne gikia kaka nyalo bete. 2017 mabende koro nidhi tam ni mar 2 mar kao 2017 ni yombo kose no yombi. Macha na yombo maler. Ma ane ok nyalo yomba ka. Ang'o mano timo? 2017. Ma to koro kikwadhe jaduong' ne pod. Iwacho ni historia noyore. Historia to nuora lakini historia nyalo nuore mana ka circumstances chalre the same. Circumstances ng'eni sani opogore. Jating' badi onge. Koso entie. Nwahere. Kendo nwa respect. Ma idhigo tiko mane? Sani. Sani ane broad base. Koro broad base ka ing'eni pod iwuoye. Sama gitieko wuoyo gibro miyowa direction e broad base wane. Mok nidhi gi chama moro. Ane broad base. Broad base nyalo bedo chama, nyalo bedo ranguma, nyalo bedo gimora mora ma broad base ong'ado. Ni ranguma dhika. To gima important en jopiny, ka jopiny ong'eyi develop agenda ni gi jopiny. Erokamano. Yiena mondo kora kaw pach japiny ka nikech ndundo nageno ka ogando sero kandi penjo mopogore opogore ka achiel kod duondgi odhi ane achiel kachiel Korom Gejwang'. En sama bende koro wadhi somo kacha ote magi wang'e ni to japiny wacho nang'o kandie. Wan ka gi wang'iye gi koni mondo miyo ayude mondo asome ne Korom Gejwang'. Wan kandi koro kachiel kod somo ote. Penjo moro amora mabende digom penjo moluor Governor Ranguma. Inyalo orono mana penjo mari Facebook pages maga Chunjagi TV, TikTok bende wantiere live kacha, YouTube maro bende inyalo yudwa kanyo Korom Gejwang'. Wadasomo kandi ote mag jawinjo kata janeno. Wan gi Maurice Lomomba wacho ni ojo nodwoko ng'acho. Wan gi ilongo ni
Wachak gi koni. Ote gi ng'eny. Wan gi Ken Olekina wacho ni Kano community should back one candidate ka tek to gigo to gini dhi bayo gi te. Mano Ken Olekina wacho ni Kano community should back one candidate. Kaito wan gi Kevin Kevin wacho ni I support your coming back sir. Indeed you are the only sanity for our city. Niko nyuma yako kaka sadhe wa mor piny mor aduwa. Wan gi Beatrice Osodo wacho ni kamano jatelo, a true definition of a visionary leader. Wan gi James Geno Otieno wacho ni James ask Jack Rangoma who's sponsoring him. Tinga titoki. Mondo tim nang'o? Ni momiyo omenda. Giwacho ni duogo kipek. Aduok kapek. Kipek mara tari. To gineno ni nyocha na aonge gimoro. Ok mtoka na mabiro goni ok ema nyocha riembo higa mokadho te mana riembe dwecha. Gineno kosepogore. Oda madake nadake 20 nagero 2014. Ema pod antie. Oda ma Nairobi be nagero 2004. Ma nagero 2011. Ma Nairobi nagero 2002. Giga gi ema pod an go. Asset mane an go 2002 pod an go up to today. Ng'ato baka ni mondo atimne ang'o. Apano neno samoro ka ipogo kamoro machwe koro wacho ni duogo mapek. Amanto be ber mano kendo wisha maber. And the Honorable Wisos Odhiambo Cheng watching experience is an asset. Kisumu needs tested leaders with the knowledge to deliver. Jack Rangoma's experience is an advantage for Kisumu. Wange Omuga Kabisa watching Steve Mosna Governor Penyamulur Jack Rangomane give fees marja grade 10 Gidok school king kindly kwa fees kacha. Wange Paul Geta Daddy Justin watching Manora Tego Cholbadi most naja telo no Amosi. Wanege Tony Otieno ja Kano Kubura Steve ma Tony ja Kubura Steve Rangoma toneutio kabisa sana eyore kendo nyaka sane gi kethore temomiyo wadware back. Janice Odeko yowachone live from Ongechewa Governor Rangoma inema wang'ei Kubura ward mari. Jared Oduor ndaloni nosekalo kiny telo Kisumu. Anawachoni wachong'ate kacha. Janice Odeko yowachoni Rangoma chung malo mondi konjo piny. Wan gi Akati Mumbo Jonyakach tiyo kod Rangoma marach sana. Mano ulo nang'o? Ambe okang'eyo Jonyakach. Tiyo kod nang'o? Jonyakach tiyo kodi marach sana. Mokwongo Nyakach nyocha pok adhiye. Nyore ma nyadhiye lemo. Nyakach nyalemo gi mine. Koro nyalema e kanisa na maleme pile. And Frederick, I love to see Jack Rangoma back to the Kisumu County top job. When Rangoma was there, we saw infrastructure, particularly roads opened everywhere across Kisumu County, even one of the remote areas like ours, Kanakobonyo. The only thing that he never did well was his garbage collection, especially the one that was behind Mega City. Mano kidadwa wuoye. Mane gichaki nyaka njing. No, gicha no chak ni Got Ranguma. But I can tell you today. Ni Got Ranguma ne okogol. Nase chano kumagol ya tere. Kino nase chano gimidhi tim kode. Nikech is a source of energy. Gimineno no. Jogi no kunyo mana piny. To keto gigo piny. To danger mar keto gigi piny. Mano se wach na ambi na nyalo timo mano. Tan na kadwa hinyo jo thurwa ka. Ki keto betri piny. Betri ng'eni en sum. Betri adime mane gicha. Betri kende mar mtoka. Maji tiyo ge udi. Gik maricho gi gik mowuok osiptal. Moko bedo incinerated. No donjo piny. To pi ma donjo Lake Victoria. Donjo pinye ka donjo lake. Tiende ni gik maricho te muchido. Donjo lake ni. Sani nyocha ambe apinya to koso kansa momedore ni. Ang'adhi nyime. Kansa omedore thurwa ka kabisa. Especially kansa mar duol. Men. Ok dawach nikech ok an scientist. Taneno ni gino ne rach gima notimno.
Nonego gol gino otigo maber mondo walos go energy elsewhere. Ne wase ng'iewo lo mane inyalo dhi time gino. To ka embe ka joma nodonjo ne feel ni bende okunye piny mondo gibed gi quick wins. Ing'e ni gigi bende nitiere quick win. Ng'ato dwa ni otim gimoro mondo onere piyo. To got Ranguma to po nitie to ok en got madhi malo, sani en got modonjo ei pi. Got mane giluongo ni got Ranguma nochakore ka pod asomo. An asomo ka e primary. Imbe Madhi e yude. secondary ayude kanyo godni. So manauti adek kenda alafu adhi Dickson Owino wacho ni you did well in your tenure. Your record is still seen. Although the race is very tight, just take your luck. Wan gi iluongo ni Okech Junior wacho ni hello chunya nagi TV mosna governor penj nago ni ero. Penj nago ni nona sani oketo inga mane mar neno dhi okawo kacha komno mar governor. Oinga. Oinga chato kore ne ang'o cha ginene. Strategy miketo mar neno dhi kawo. Strategy ok wanyal wuoye TV ka. But strategy na maduong' ok en gik mopar kata nang'o. Strategy gima miyo ng'ato kawo gimoro en ni jopiny nyalo trust as an individual. Ang'eyo ni jopiny o trust. Nikech gima wacho en adier. Gima timo asetimo, osene. Ok en gima wache na biro timo. Asetimo. So I'm just going to adhi meda timo kuma nawe. Kina nyalo timo gigo mabeyo kwa dhi nyime. Adek, character mar individual ang'isi. Here wisdom, character ni as a person. Ang'isi ni cartels owuok Kisumo ka. Cartels. Katende gi dholuo. To mano kurawe ne jo Kisumo ojany. Ke gine magidhi goyo ombulu. An abiro gi giga manatimo, gi kita mango manonyuolago, gi gik masomo gi masetimo. Koro gigi duto ema keto jo Kisumo ni an magi e giga. Yiera uru. Ok ang' na ywage kwa giweya. Nikech pod an e piny ni pod angima. Erokamano nitie ywak ma bende samoro nobetie, inyalo lero ni to ang'o ma nobetie. Chutho to ne jochiro ma bende samoro ne ywak kuonde mane odargie mane giuse kaachiel kod boda ma bende samoro ne operate within the town CBD. Ndalo ni mane nitiere samoro ne weyogi to ndalo ma bende koro telo manyien nodonjo ne neno ni mondo mi Kisumu ne bed kama ler. Bende ni nigi chenro mar keto Kisumu bed kama ler kose gombo mari ne mondo mi ochiw thuolo mar mondo Johanda swekra gi us kumaro mara ma gidwa use. Mano penjo maber. To adwa nang'isi Steve di ngima ka ngima. Nitie balancing. Mama ma uso ni onge pesa. Nyathine dhi skul. Ochiemo. Ochulo ot. Right? Ng'ama dwaro ler, dwani ler obedi mondo Kisumu bed gi nying. Ler ni ang' nokel siling jogi. Emomiyo idwani balance gigi. Inyalo ketimo kidhi nitie city mar Amsterdam. Mane wadwani watim Kisumu ka. Similar. Balance en niya, jauso ni adwa kele obede yor ni kende. This road. To yona loso marabora to gi kami wuothe to gi kumo use otieno odhiambo kodhiambo. Nikech joma biro ma use town target joma wuok office madhi udi mang'iewo gik moko. Kikete ka. Koro ing'iso joma ae office wuothuru along here, mama cha obi ousa alot ne ka. To kose uso kachopo saa 5 kanye yweyo kiny en town maler moloyo kaka New en. Amsterdam ka itime. In London itime. In US itime. Nyaki balance gigi. Ni jogi obed gi chiemo. To kama onyalo use en ka. Onge kaka ginyalo uso alote gigi e Nakumatt me ndalo cha. Kech Nakumatt ne ng'iewo alot Nairobi. Moro matinde ni kani ma green cha iluongo nang'o? Naivas nigi central point ming'iepe Nairobi.
sani eka koro awinjo ni gidwano gi ng'iep ka to onge stable supply. So gimbende ok blame gi nikech gidwaro supply ma consistent. To mama mokelo alot ma siling 300 ni en 300 modwar mondo dhi nyithindi ochiem. Mama moro mokelo mar 500 ni odwaro 300 ma ji chamo to okun go fees motero go nyathi e skul. So governor mobet kanyo nyako balance between gik ma jopiny dwaro gi gik ma internationally ma jopiny maduong' ma wasunge kiango. Wasunge bende ok bika, gibiro manga. Gibiro matin. So what develop gi to city to ne obeni ler adier. To wa balance ler gi chiemo. Onge wanyalo achieve ler ni to chiemo bende ji ouso. Singo mari en ni kikao kom mar governor to jochiro kata mana jogo mauso nyalo nwang'o, nyalo do lokruok. Ka gibiro sama se dhi e tich. Ok apenjo ji. In ang'o midwani mondo atim mondo ngimani olokre? Dongruok mane midwani akel? Wa balance out. Wa reason gi jogo. An kana bet office ka weche wuok taluongo the entire sector gi leadership. Wawuoyo wa discuss. Nyere gima katimo to ang' okonyu. To umene ang'isou ka kudwaro gimoro maneno ka ok ni kare tang'isou. Na agolo ile kacha iwuoye kamano. Sani en a good place. Ji bende appreciate. To gima ne ok ing'eyo en ni joma ne ni oile go te gin gi kibuye gin e chiro kacha all of them e chiro no. So onge kamotame uso. Weche mag corruption gi cartels te idhi time ang'o? To man to koro ng'en nyaka adonyo itimo ni gimoluwore gi gimitimo. Corruption and cartel en gima nyaka wa fight as a country. An nyako chakre gi an. Ing'eni an awuon. Ka an cartel to mano koro konego be nadonje gini. Ok anya bedo governor ka an awuon e cartel. Kendo akadwa ni yiera kipana an cartel nikech ok anyal bedo cartel. Kanye michako go. Koro idhi e koro jomoluori bende iriyo. Ing'eni ji ng'iyo gik moko from leadership. To Kenya as a country biro madongo ka corruption odok piny. Corruption to tieko teke piny mangima. Kech ok en ka kende en America en kure. Nyinge mu olokore. Ka iluonge ni corruption e pinje moko iluonge gi nying moro. To nyako dog piny mondo dongruok obedi. Mano ta think ni kata sirikal masani ma ambe na tiye mar President Ruto an kanyo. Nyaka wa change. Wa lock yo ma wayudo go pesa mikonyo go oganda. Late bwana ka jotend waywak chutho to ne yudhe ma bende samoro koro wuotho gi josiasa makelo timbego mag njore kod maundu. Jotendwa ema ywak koso yudhe go ema ywak koso jonyuol gi ema ywak. Koso jo kanisa ema ywak. Gunism ting'eni ok gima ber. Ok naneno kakigoyo ng'acha ginene. Otendi cha iluongo ni ng'a? Hotel moro mane goye ng'at mobet Java. Java obet abet ochiemo. En makosa. Ting'eyo. Ka ok ing'eyo. Kidhi e dala ma ok piny runie. Mikia gima dhi e nyime ok inyal chiwo comment. To gunism tok gima wanyalo condone as a country. But you see gima kele be onego ng'e. Nang'o makele? Unemployment is key. Ing'eni planning of a country en gima onego tim. Ni to ka jali otieko skul onego dhi kanye. Ang'o ma available odhi oti kacho nyalo tiyo kacho nyalo loko ande. Ting'eni ng'ama riek be kiweyo oko aming'a nyako yud yo mo survive. To ma tapani nyo bedo created mane sani ok osebedo. Nitiere ji maluwo jo siasa kata wambe ne wan gi ji man oluorowa. To nitiere
ma koro dhi excess. Ma donjo gi ji kia ma jomoko ting'o pala oting'o ang'o e liel ang'o ma lweny mane liel ma dedene gi ji kamano. Dhi e liel gi jovuvuzela, ing'eni weg liel ka emong'eyo tho gi lit ma gin go. Nyocha nadhi e moro thurwa kucha, vuvuzela to kioma ma ni ana vuvuzela koko nosegoni modhi. Sa ipenyo ni ani to liendni kare ne en rally. Kidhi e rally to nyaka iikri in bende. Kidhi e rally. To kidhi e liel, idhi go mos ne family ma oyudo lit. Imbe ikuyo gi jogo. To kiting'o guns idhi go kanyo, en makosa. To timore across the board, ok ni joma winjo gi kenda asewinje mathoth. Jogo time, jomoko time mopondo, jogi oro chon. Gi vuvuzela gang'o gi pende gi runge mokinegi. To gintie. An asebiro ka wuotho e gigi. Awuotho kenda an magi my security achiel, derepa gi helper. Kamondo mana gi penja dek to watieko nyiswa pachi chutho to gino maber notimore e county no ma Homa Bay nikech obedo kora national story. Mane Linda Mwananchi ne dhi timo limbe gi Homa Bay County. Wano ka jotelo mopogore osebedo ka chiwo pachgi. Japiny dier mar winjo ni to Mheshimiwa Ranguma to nyalo wacho ang'o manotimore chutho ka bende en county achiel kuom counties makaluo. Gima nyocha otimore Homa Bay en gima inyalo wacho nyalo kelo wich kuot ne a country. Ting'eyo kama ji pod ok ong'eyo ni to ng'ama notime. Ji te wacho ni jomoko koni jo Linda ground emotime. To jomoko be wacho ni Linda ground emotime. To jogi te ariyo gi nigi capacity to do it. Linda ground ma bende dwa mana nodhi e gimoro gi thuono no. Gimo plan ni you don't know. Kendo onyalo ng'eyo ni ang'o ma ang' nowuogi by the kanyo. So the comment mana chiwo ma sincere en a big mistake ni gima kamano otimore. Whoever did it, retreat back or duog chien matin. Ong'e the national good. Democracy you allow, you have your say, you have your way, I have my say. Kuponi okwa winjire. Ni in gimi dwa timo nyalo timo within democracy. To an bende mara matino kata ng'ata achiel nyaka iwinji. Koro ji owinjire awinja, wadwaro Kenya mokwe for the future. Ok wadhaw ne Kenya masani ne an. Wadhaw ne Kenya mabiro ne nyathina, ne nyakwara, ne ndokluonda na to gi the future generation of this country. Mano nyiso ni duol ma chama mar ODM bende ochung' motegno kose nitiere ng'ek na achiel ariyo adek. Chama mar ODM to kaneno kochung' koso ing'eyo any structure manochak gi a leader ma leader ne onindo nyaka expect gik kaka mage to slowly obiro regroup to be strong, and mane my prayer. Ing'eni to Raila obwogo ji mathoth, kata an achiel kuom ane obwoga nikech an gi gik moko manyocha wase discuss mo agree e Kisumo ka gi Raila Odinga. To nikech otho kura mende gik mane wa discuss mo agree I can't progress. Nikech ene mane e leadership no manudhiri gino. To kakoro onge obwogo ji mang'eny mana kaka obwoga no obwogo ino obwogo ng'ane. So jogi duto ing'eni akeni gima dapimego gima ma kata ka piny oyiengni nyaka ndekni moro bedie atodogo kwe mos. An gadier miyo dem biro kwe mondo wadongre. Gie sani to in gi migawo ma bende itayo sirikand William Samoei Ruto. Yes.
Jopiny moko ywak ni jotendwa ma bende dwaro ni mondo wa support gi gichiemo kendgi. Nyisa jopiny ni Mheshimiwa Ranguma to pogore migawi mari ma bende omini ere kaka isemulo ngima oganda chutho to joluo kata jo Kisumu County. Erokamano. Sani President William Samoei Ruto noyiera kaka jakom mar Sacco Regulatory Authority. To ji mang'eny ok ong'e ni gini tije nang'o. Giwe ni an jatend SACCOs. Nikech asebedo kawacho ni SACCOs sani control pesa ma romo 1.2 trillion. Almost 1/4 of the budget of Kenya. Sani. To SACCO sirikand Ruto sani dwani mondo dongi. Mondo control mo. Nikech ang'o? Nikech SACCO ni emoting'o jamboga mboga. SACCO ene self-help, ene CBO, onego bed no build up to a SACCO. Oting'o ng'ama ni piny ni. To bank, to jo pesa thoth gi ema nitie. Kero omiyo SACCO ni, kineno pila mar financial inclusion mar sirikal mar president sani. Dwani financial inclusion oidhi. Mondo pesa odongi obedi ofuke ji mang'eny. Joma tindo. Mondo bed gi pesa mondo odongi. Emomiyo nokel gik machalo Hustler Fund, Youth Fund, Women Fund, gik kaka mago. So, kanyo antie. To gima timo tija maduong'. Achalo kwach kich. An ang'iyo SACCOs ng'eny e Kenya ka to gikwalo pes jopiny. Mang'eny. SACCO nyocho nuyu ni Kusko ogore piny. Kusko ne ok ang'i. To gore piny. Pesa molale nadi. Sani dhi bilion 13. Pes ng'a? Japiny. Pes japiny. To gi pes SACCOs mamoko. En pes japiny ke SACCOs mamoko manoketo pesa kanyo. Koro chik mana keto ni SACCO kik iket pesa e institution ma ok regulated. Namba achiel. Koro ka SACCO dwa keto pesa kamoro, takwere ni inyalo mana keto e institution ma regulated. Gi National Securities Stock Exchange for example, Central Bank of Kenya, kuonde mikete pesa go. Nyaka wang'i we approve. Mara en mano ni SACCO kik oket pesa madhi hinyo japiny ni. Now, but an dhano kinda kamoro. Aneno fuok an bende. Fuok ni thurwa ka. Kendo president bende ong'eyo sebedo concerned mowuoye. Ni thurwa ka onge SACCO. Kibiro e Nyanza waka. Kisumo ka. SACCO nitie adi? Achiel maduong'. Asset base ne en adi? 3 billion. SACCO mane piny oreru. Achiel maduong' nigi bilion 90. Piero dadi? 9. Tiene ni marwa nigo kia gadi. To ging'eny kocha. Madongo te ni kono. Marwa ni en adi? Achiel to thin. Kidhi Siaya, SACCO makacha less than 1 billion. Asedhiye. Kidhi Homa Bay, nyocha onge. Kidhi Migori, moro mathis. So, an kaka regulator mang'e, an aneno gigi. Koro atiyo gi mano mondo apuonj jopiny. To nitiere yo moro mane masiri kalo se cheko go, ni wanyalo now yudo yo ma wa build go SACCOs mathurwa gi mondo odongi. To nyaka ibed regulated. Nyocha pesa okel kamar miluongo ni mar NAV CDP, whatever, ma bedo supported gi donor community. Mondo mi SACCOs. Condition en ni nyaka ibed regulated. To ma regulated ka tin. Kidhi jua kali ka, pod en gi siling matin. Kidhi kia kache, gin siling. Ana regulate SACCOs man gi pesa mar 100 million and above. Koro jo Kisumu ok qualify. Koro adwa yo ma mondo achok gigo. Achok gi. Gibed mang'eny.
mondo gibed ni giingo milion 100. Ka giseingo to pesa duro negi kanyo. Erokamano, watieka tieka nikech sani koro Mgejwang'. Ni nyiso wakacha do record ne miwa nene we kacha pending bill ma 2.5 yangu ni wakacha nene we pending bill mar 800 million michake we pesa bank mondo medhi chule. Sani wan gi pending bill ma 5.6 5.9 billion. Ponono ne yudo kacha komno ma governor idhi deal gi wachne nade? Tingeni pending bill dok nyaka ingeni ji onge pesa ka nikech ok chul bills mag ji. To strategy mangi deal go en gima nyaka ikwong itim en ng'ato kutiyo to nego chule obedo pending nikija. So first of all wabro dhi ng'iyo ni to awinjo no osebedo audited. Mobedo audited wacho ni mobedo approved audited en 900 million. Endalo na cha. Kuro sani kura kia. To nyaka bede audit moro. Process mang'iyo ni gini be na diye. Kan record ma kamanti to kapani onego beni wa agree wa winjore on a plan to pay you. Ji osetoka nikech pending bills. Ka itiyo gi pesa di olo pesa ji moko osepe. To onego wayud kaka pesa no county onego ochuli. Yes. Kawuono kido thuolo mibedo gi Ker William Ruto, President William Samoei Ruto. Wach mane minyalo nyise kaluwore gi sane kaka iwinjo kaka jopiny bende samoro ywak, te jok mawacho ne ngima tek, te jok moko bende wacho achiel ariyo adek. Achiedh nade ma samoro ne ok otim maber ma samoro nyalo miye kacha advice one on one? President Ruto sani as we speak is a good leader. En jatelo maber. Moloyo to ne jothurwa ka. Osekelo lokruok mathoth mane onge thurwa ka. Nationally to gi thurwa ka. Development wise en gi record minyalo dhi misiem. Moloyo to mabire piny luo. Policy mokao mar keto ji kanyakla mondo ji owinj mondo development okwak piny te. Ok ni ka ane telo ta develop Nyanza. Ka ine telo ti develop Western. Mane mosemiyo wabedo gi tabu. So that line okao no and I endorse mano kendo da encourage no continue with it. Mondo ji obed gi gimiluongo ni equity gi dho Kisungu across the board. Mana achiel. Ariyo mang'eno setimo to daher no medi. Eni SGR ung'eyo ni a Nairobi kakadho Kisumu to dhi Malaba to dhi Uganda. En reru maringo en chuma. Standard gauge railway. My dream ndalo cha. Ang'e ni ok ing'eyo ni design mar standard gauge railway en noa Nairobi to dhi Naivasha to dhi Nakuru to dhi oluwo Eldoret ko dhi Malaba. Bet na office ka Emmanuel Lokego. Nakwa and President William Ruto ne part of that conversation. En gima wa discuss gi telo mar sirikal mandalo no. And I'm sure nen gi a lot of influence and as an individual. To anang'ie mopogore ni ko chopo Kisumu ka. To kuro anto dokonya yo mane an ka. Ok adwa ni ji ya Nairobi idha gari lor. Adwara transshipment port Kisumu to create employment. Ingeni Mombasa to northern Tanzania chiegni moloyo Dar es Salaam to northern Tanzania. Meaning ni gik mabiro northern Tanzania onego lor Mombasa. Akelo Kisumu. Takete nam ka gimiluongo ni barge. Barge nyalo ywayo misigo mabor kamar gari. Tiende ni ka gari wa Nairobi takete barge achiel, gari no pod anyalo ringo ge e nam ka.
madhigo Northern Tanzania, madhigo Uganda, madhigo Rwanda, madhigo Burundi, madhigo DRC. So that transshipment will create work. What one in the way you teach mabiro bet ka ng'eny mawuok nikech that SGR. Koro ka romo gi president one on one kata ka bede ting'e ni kibede telo to koro uwuoyo kaka sirikal gi sirikal uwinjoru gima nyalo konyo jo Kisumu en mana an gadier nikech ne en part of the conversation chakne ubiro winja kendo ubiro implement gino. Ruto kawo telo. Ubiro kawe mato sekawo awacho ni to moganda wacho ni kichambe an ng'e ok an ng'e nikech omiya ginene tich. No, president mosebedo gi te onge mosebedo maber gi jowagi leadership onge. Ndalo mane gine girgi mane iluongo nang'o mane gine ji abiriyo cha no gima duong' mane iluongo principles. Ok Ruto ne en achiel kuom principles e ODM ka Pentagon cha donge ne ndie to sani ka koro ma jok maneno ka piny dhi ni en piny ok bag Ruto dhi gi Ruto dhi kode kure piny ok bage. Wapinja ne gimoro achiel, kineno rally ma samoro Linda Mwananchi bende samoro timo kata kuonde gi, nyalo nyisi ni oganda pako William Samoei Ruto koso oganda pingo William Samoei Ruto koso ang'o matimore? Wang'isi gimoro rally mineno gi ok ng'isi adier. Jago ombulu onge rally kanyo, jago ombulu ni rally cha onge jago ombulu thin. Rally no nitiere agenda gi ilose ga. Ok en spontaneous en mana ma ichopo ni to ji obiri abira. Onge rally ma ji biri abira an Kisumu ka ang'eyo. Kata an kana tiyo Kisumu ka nitiere yo mane iloso go gigi. Tiloso gi jotelo to imbe in kanyo ibet icheko gigi dhi nade. Nyaka ilos gigo. Kiloso piny nyalo bagi to be onge ng'ama nyalo wuok joma tin ma wuok e ode na dhi winjo rally gin man gidhi winjo siasa modong' olosi ng'iya kata ka obiro ka ringe town ka ing'i ni buses adi mag schools mane e town ka icheko. Koro gima ok ding'e ni to ng'ama okelo gi en so who has the greater interest monyalo kelo go gika kamano mondo bedi. So an rally mineno ni ji ochokore ok ne ka MB kete idwa ni create perception ni gini sekawo ni ema gidwa no create perception mondo ilogo to nitie strategies mi counter ego be wadhi bedo gi election man gi kwe 2027 kech oganda moko wacho ni kochopo ndalogo to gidhi dok kuonde ma samoro thuchegi. Nitie jogo mabende samoro kuonde mopogore opogore to Kisumu County kende kaluwore gi tul mabende wan godo kandie njore mabende nitiere bende wadhi bedo gi peaceful election. Aneno ni election dhi bedo peaceful. Kaka nene odhi bedo nikech ing'e jo Kenya o value law oluoro chik and chik joma inyalo wacho no chachi gin joma nie telo kidogo man go authority ne moro to ing'e nitie chik moro e wi authority ne miluongo ni ICC embe nitie. So ICC manoket ni timo international oversight bende bere omiyo ang'eyo ni wadhi bedo gi election ma peaceful. Kokamano nyakwara mga jwanga ka thuolo makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kama ben pod wan kandi kachel kod moluor gavana kapok wadhi wang'ane ka pod wan kandi kachel kod ote maja neno mondo miyo apenji nikech ma en dundo nagi kikange wacho ni no kwa somo ote margi to wan kandi gi mweshimiwa ma ote mwasomo gi be mami iwinjo ni to piny wacho nade kata piny
piny dhi kodi nade. Wasom ote mogik kaeto bende watik tika chenrone nikech sa. Wan ka gi en ote man wan gi ote katok. Wan gi iluongo ni Hon Wiros Odhiambo Chieng. Wacho kacha given age, no experience every year has added wisdom, networks and lessons. Rangoma's age is an asset Kisumu can't turn into result. Kaeto wan gi Okejo Najira wacho niya mosna gavana piny nago ni apan manwase somo. Dickson Owino wacho ni when then Jojo Buru wacho ni he has a real understanding of the governance gaps in Kisumu County. He has a real understanding of the governance gaps Kisumu County Assembly. Ko kamany kurom gajuang kaponi onge penjo mora mora wakao thulu maken magonero kamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV adundo jalony kurom gajuang. Kapok watieko to bende an kandi kaachiel kod joma bende wan godo kandi. Wan kandi bende gi Radio Lake Victoria nyakurom gajuang. Wan kandi kaachiel kod moluor jotelo mopogore opogore. Wan gi jalendo maro kandi bende iluongo ni Richard Oyo kaachiel kod Harrison Kuyo kod joma moko kurom gajuang. Wan ka gi wach mogik bende wan godo kandi wacho ni jo Kisumu pok owuok oyangore e yiero mar governor 2027. Wan gi jok mopogore opogore mang'eny ma bende samoro dhi biro mbele kanyo. Bende luoro moro nitiere mamaki ni samoro nyalo neno madhi kelo ni achiel ariyo adek. An aonge luoro. Luoro mar ng'ama biro, jomo biro gi osechopo. Ng'ama pod koka dwa dhi biro aonge gi luoro atol. Gima luoro ma an go en jo Kisumu ka ombulu maber. To ken mara luoro ma an go en ni an tidhi yiera. Kendo adhi bedo governor 2027. To be wadwaro president mamalo madi winjrigo mondo dongruok mi ileko ne Kisumu bedi. To jothurwa ka okawo ombulu. Sama biro ka yudo kilande yuka. Niere jo ni ombulu ka ipogo Nyalenda ka ni kibiro timi siling 200. Ang'o momiyo idwa nomiyi 200 mondo idhi ka ombulu? Ombulu en hakini onego ibedgo. Ok onego bed ni rito ni ng'ato miyi 200 eka idhi ka ombulu eka mondo chiemo iluti. Wadwa ni ka ombulu iluto ombulu. Nikech jomo osebedo ka nyethonwa ni gin gombulu 8 million gisekane bag. Wambe wadwa nyisogi ni wan onagi kaka in onagi ni. Ombulwa 5 million wadwa nwakete bag wambe waritgigo. Warewgi mag jomoko. Mondo wabed counted tomorrow. Nyaka wabede mesa kacha mi pange weche mag Kenya. To kami bete mi pange weche mag Kenya ka wan bende dongruok ang' obi. Kwatieko wach ni mogik ne jo Kisumu ka wadhi e yiero mar 2027. Jo Kisumu an gi kwayo. Ung'eyo naduogo. Kendo kane chako gini ang'isou gi omiyo aduogo. Aduogo nikech gigo ma onego bed ni watimo mondo wakel lokruok ne jo Kisumu, lokruok mosiko. Waket foundation motegno ne jo Kisumu. Mondo kiny ka onge to ng'ama donjo build a foundation no ot kochak gi foundation motegno eka ogerore motegno. To ko foundation ok otegno to ok wanyal dhi nyime. To dwaher nwa dhi nyime. Sani counties piem e dongruok. Piem e dak ma ji odak go. Dwaher ni Kisumu bede namba mamalo ka wadongore. Wadongore maber e yo ma jo Kisumu dwaro. To mogik yie ikaw ombulu. Yie ikaw ombulu mondo mbuchi no olok Kenya ma wachimoni. Mbuchi no ema nyalo tero jomonagi beno yiego ni mondo dongre mondo odongwa kaka jo Kisumu. Anta ng'eyo na agonu erokamano e ndalo cha kuom miya nafas mar bet kata nobedo ni Thudi Buoro notimore kamano. Tinda winjo ni en Kisumu ni nobedo Thudi Buoro. Ndalo no to ne an Thudi Buoro to sani Thudi Buoro onge. Sani koro waikore mar kawo gini
mondo walok ngima mar oganda ma Kisumu. Erokamano. Kamano wagoni erokamano maduong' ahinya kuom yudo thuolo mari mondo ibed kodwa Chuny Nagi TV. Ang'eni wadhi chano kendo wachak wabed kodi tielo mar ariyo. Ka bende wambe Chuny Nagi TV wamiyi mana kawe maber maneno ni kao komno 2027. Ne joma bende okete chenro na kauthul makendo magoni erokamano maduong' ahinya kuom ote magi mabende yorono kachero kamano med luwo Facebook page mago Chuny Nagi TV, TikTok Chuny Nagi TV, YouTube Chuny Nagi TV ka chenro ni kelo ni kaachiel kod radio Lake Victoria Nchikoromo Gajwang' mabende dhi winje kata weche manyien wan kande kaachiel kod jalendo Richard Oyo kaachiel kod Harrison Kuyo Nchikoromo Gajwang'. Joma bende nie tok kamera kandi wan kande kaachiel kod Felix Omondi ma en japicha wakandi, wan gi Anyi Dendi, wan kande kaachiel kod Jen Okeyo, wan kaachiel kod Maureen Oure, wan bende kaachiel kod iluongo ni Mula Nchikoromo Gajwang' gi Medusa machenro ni miluongo ni Nelson Mandela Okore, Wuod Ofunyu Jerusalem Dala Maler, kama ne tai chenro ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan kangiro mane wan godo dichong makawuono eni Ouch What Ilore mos oritu masane. Erokamano.